Jodak ma Kisumu medo yuago nok mar pi ka giwuoro ni boma ma Kisumu ni e bath nam lolwe to midhiero mar riyo pod obaro gi ndasi. Jael Lieta nigi mathoth ewi wachno. Pi ma jo Kisumu tiyogo wuok kuonde ariyo. Aora mag Lion kuom pi ma kibosno sani otuo. Kendo pi tine kabisa nikech wach oro mosebet maduong'ni. Keyo pigegi itimo gi yore ariyo. Mar kiboswa en pi maridore mamiyo keye bedo mayot. Kamano mawuok e nam tigoyo gi stima. Ka giyude koa kibos mobiro gi gravity, koro nengone dok piny, garama mar pi be koro dok piny ne oganda. Yor keyo pi matiyo gi stima en mano machamo pesa mang'eny, kendo direk miyo Kiwasco ok ohero tiyo kode ahinya mar duoko kwan pesa ma bende gitiyo godo e keyo pi piny. Kibos River biro gi gravity, koro ng'iso ni ber mondo kaluwore gi chenro mag joma manage pi, ka inya yudo kama cost ni piny. Cost ma pinyno ber moloyo kwa gole koa e nam, nikech sama cost odhi malo kwa goyo gi stima to biro chuno ni nyaka jo Kiwasco be koro med nengo mar pi. Alfred Udoyo wacho ni inyalo lok tiyo gi stima kendo loko tiyo gi teko mar chieng' kata sola mano mar goyo pi. Kiwasco and probably in collaboration with jo Lake Victoria South nyalo ng'iyo kaka wanyalo tap the lake water, but wabed gi alternative energy sources to pump go pi mondo oter to our various storage facilities. I think that is a very viable option which onego be ni think about, and in the context of climate change ang'eyo ni en gima ka watere kata ne development partners ginyalo yiego very fast as a means of climate change mitigation. Kamano bende kaluwore kod kwan jodak ma Kisumu mamedore, Alfred wacho ni Kiwasco nyaka koro ng'i kaka imedo dag keyo pi mondo orom ji maber. Kata be ni gigo pi to demand ma Kisumu sani ni malo moloyo capacity ma treatment ma Dunga. Koro chuno ni mondo kata kana Kenya Power yienegi ni mondo gigo pi gotieno to capacity mar treatment nyaka bed expanded, so they will be dwarore, and ang'eyo ni already nitie plans ma itimo gi jo Lake Victoria South mondo gi expand that capacity. Kata kamano nitiere yore mamoko ma kambi keyo pi mar Kiwasco nyalo tiyo godo e kedo gi nok mar pi. Nitiere sources moko ma wazungu luongo ni are more resilient when it comes to situations of drought than others. And of all these sources, boreholes are found to be most resilient. They can weather that the drought situation. But gima be ginya timo en winjruok gi jo Kenya Power, because chandruok maduong' en ni garama mar go pi ni malo kitiyo gi stima. To inyalo winjruok gi jo Kenya Power mondo omi Kiwasco thuolo mar go pi probably at special rates kaka gotieno. Nekech kidhie e pinje malibambowa kaka Uganda, iyudo ka gin kod chenro gi the power suppliers, the utility, their own power suppliers mamiyogi special rates gotieno. Koro gigo pi gotieno and it's cheaper. Ka odong' mana kinde matin to piny ngima dhialo odiechieng' mar pi, lek mar jodak ma Kisumu en ni nok ma sa ka sa en gima dhi rumo koketo kenge machalo kod magi. Jael Lieta, Ramogi TV.